e pinje mopogore opogore kanyo. Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata donje mbui mar Equity, kata bende nyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma Ugwe. Arwakini machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. E chenro makawuono mar ohala gi mwandu, wadhi e kaunti ma Siaya. Kae kama wachake gi sigand David Odhiambo. David Odhiambo nochako magawa mare ma umbe lach ahinya e kaunti ma Siaya. Ok en mana kama oganda biro chieme, gitieko chiemo tiwuok idhi kamoro machielo, oyo. Ma en kama kelo mor ne anyuola mopogore opogore. Tinende ondiko oganda mopogore kacha kendo bero uchumi aluora ma Siaya. Wawinjane sigande. Inga iluonga ni David Odhiambo. To kae wan Distinction Garden Siaya Karapul. Wani along ndara ma Luanda kadhi Siaya. To watimo ohala mar hotel ma Distinction kae ohala mwatimo. Mokwongo an ng'ama hotelia. Namosomo tij hotel. Tasebedi e industry ni makoro 20 years, higni 20. Batunde mang'eny masetie within and without Nairobi out of the country. To koro kona biro dala ka, no wan gi tabu mar kuonde minya chieme. Siaya ka ne kochopo saa 2 kata saa 1 godhiambo, kuminya chieme onge. To welo mang'eny nwafwenyo bende ka gibiro Siaya ka, to gitimo kata gi shughuli margi, to godhiambo gidhi nindo Kisumu. Koro apenjre to wan mwan hotelia ni, wanya magre gi joma nade mondo walos hotel maber, mondo bedo kuma ji nya biro to chiemo to yueyo nyaka kata late hours. Kar ng'ato chopo ka saa 1 to hotel town no ling thi, onge joma chiemo, onge kuonde michieme. Koro mane momiyo waparo go wadwa moro bwa chako wacho hotel ni. Partnership ber ma samoro paro mopogre ni konyo ohala to grow. Inya bedo ni ber gimoro to ng'ato ber gi something else. Kakoro an professionally am a technical person e wacho hotel. To wadwa to ber gik moko mag miwacho partner to ber korka gedo, gik migero timo. Koro kwa combine we together. Anang'iyo to jotich mantie ka to ng'e tich maber. Anyiyo the right staff. To meny milosogo. To chaji welo pesa di. To ng'ato to ng'iyo bwana, to kae to alosango. Room ko biro kamar nya bedo maber. Koro ki combine we together, to bedo gi discipline, gi respect. Emomiyo unja makore butim biashara together. Koro on wasep to biashara together, koro mai wachako higa mar 10, the 10th year. We've been around for 9 years. To ena koro discipline, gi respect, to kila ng'ato ng'e line mare motimo. Tu makro maka utimo biashara maber. Makro kono ber samoro paro mang'eny konyowa kabisa. Momiyo wase grow, mwachako matin, sani waneno kwa wa improve, wabedo hotel maduong'. Hospitality joma ng'eny poko kae ma serious ahinya kaka other places. Joma ng'eny kae kaka giman kosendi gi tich hotel, titieko ti retire. But ber kisebedo ng'ama osebedo tich hotel for some time, iti paro to anya timo hotel en tich moro ma advantage mare, inyaga yaw kari matin bidhi go mbele. Ok en tich manyaka ndiki. Nitie tich moko ma you'll end up in ndika tich forever. But hotel industry kini ng'ama paro ti somo environment mari mintie kata itimo visibility study kuonde ming'eyo nitie weaknesses. Tinya ka chako matin, ichako restaurant moro matin, iuso gik moko ma kawaida gi, iloso go nyingi mondi. You build a name. To kikiber gi matumaini bo chako loso pesa piyo kichako hotel. Ya hotel na dwaro ni jocham chiem kama ber, oyue kama ber. Wach paro mar adwa chako loso pesa sani kaya hotel cha, goli pachi mondi. Bed ng'ama bedo patient, to ng'ama miyo biashara time magrogo. So kisetimo kamano, to iyudo the right menu midwa loso. I target jomage. Okinya hotel kati chako uso pizza, Siaya pizza, ngono gik moko ma delicate, Italian dishes, tin Siaya, not maybe isomo wa Italian dishes. Negi som market to market ni, ji ohera ng'o e gweng' kuma ntie ni. Kuma dwa hotel ni,
to en kama joero mukimo kose en kuma joero na kuon. So kise timo research mari bingen bwana kae target en kama to joma dwaro uso chiemo gi joma chal kama target market mara, then koro kichako dwaro kaka inya invest taka ni yo matin tin kichako mos to with the time tibo grow to can even up from just a small restaurant inya yudo kata room mokari adek inya yudo I mean ba moro keto matin kanyo. That's how you grow. But you better patient. You must be not be in a hurry to make money. Kisenge target market mari koro you start from there. To kino kaka ino tambi tinya loso go jomoko be matin tu konyere. Many hands are more than one hand. Waswahili wasema kidole kimoja kivunji chawa, sio? Koro nyakibed gi account department maber ma keep records. In hotel kwa luonge ni food and beverage control systems. Control system nyiso ni cost mari mar loso chiemo ni en minimum mare nango. To kiloso chiemo ni kita cost mari en 30 bob ni. Chiemo ni dhi use pesa di. Mano it means nyaki have record mari from the time ichako timo requisition. Jojiko na dwaro gweno. Gidwaro gweno pesa di. To gweno dhi use pesa di. To cost maloso gweno ni kitaka en full chicken. Ila use ginyanya di gotungu adi gi mafuta marom nade gi chumbi marom nade. From there everybody said na usi gini pesa di. To ka uso gweno ni kita 1,000. Tax mara ma this mi serikal en adi. Mago kwan manya kinge. Cost mar production, cost manyo material, cost mar production, selling price. Nyaki endo taxes ma serikal dwaro. Serikal sani gidwaro tax margi. Nyaki chul 16%, ntie 2%. Tax ma serikal ngeny. Mago bedi factor in ekinge ni uso gini pesa di. Kiyonge record no. Inya gata uso 200,000 in a day. To profit mari na 10,000 kende. Because iyonge record. Ina ni pesa ni ngeny. To kichako knock off overheads. To pesa no 10. Machikia calculation mari. Ono bene hotel kakitie. Cost mari kono kal 30%. 30% is standard. Makepo ni uso chiemo shilingi 100. To cost mari nyaka bed na 30 bob kende. Kitaki uso 1 million. Cost mari should not go beyond 300,000. Magi manyake ngini ngam iko kwana maber mari chiemo mi uso cha. Costing kanye machacho jo mangeny. Inino ni uso 500,000 on a weekend, timona loso pesa, ichako timogo giki. But kibed piny bigo kwana maber ko chakre staffing, gik monyo nyiewi, cost mar gigi, stima, pi ango yudo ka pesa midongo no is not kaki pare cha. Konya kibed ngamba bedo accounts department, gi controls department maber, mangyo the exact costings. Costing ema miyo ngato succeed hotel. Without costing inyaya hotel, jiopong, hotel jiomeria kupile kata chiemo pile. So you don't have any profit. You must be able to streamline account the system maguso. Milongon POS, point of sale. Onyaka bedi ma link point of sale ko chakere restaurant. Odhinya ko office kucha. Mataki uso kai chiemo sana ngamo bedo office ngion uso chiemo chaka mato at the end of the day. Nyaki bedi record kwan migo pile ni bwana atiyo kama nja uso pesa kama to this day adia sara katala uso pesa. Itime daily, titime weekly, titime monthly. Taking the position of the hotel. Maro benya konyi kitakidwa utakao loan kamoro jo bank bebonge tongani je pesa moketo ka bank adiere ko se pesa no chamo ka chama teko yudo ko donjo itimo giki ma outside ko se I pump back to the hotel imo bank benya konyi to mi tam loan mono depending ni iso maber to pesa donjo maber yaka ko nyaki bed strict on issue of accounts and controls mane ke bo succeed as hotelia okitia tia pesa ka kidwaro. That's how you've managed to improve the hotel from 11 rooms to now 21 rooms much wa pump in every time wa yudo pesa wa pump in biashara. One of the challenge mangani is always a challenge more a struggle when sometimes getting the best or the right employee given the fact that we're here in the village. You do employee maberno and I used to follow a lot about the late Bob Colimo. Challenge marine ko berunda wacho challenge mare maduong na yudo the right employee. Go to the right employee is done. That's challenge I'm experiencing it here in Siaya. You do teach maber, ma honest, ma faithful, ma tiyo gi passion is difficult. Inya do ngato somo buku abisa mabte Dr. Mare hospitali jotema osoma maber nyaka degree. To onge passion, otime mondo yudo go pesa. Ko yudo ka koro samoro do kind mapu mitemo konyo bwana. Tia mondo ngeni gini tie for yourself. Kiki na ayudi gimoro en man tabe kuma dhiye. So getting the right employees is a challenge. One village bende. Jejo moko mokao no one very expensive. Koro kwa yudo walk in mangeny. Walk-in is a bit thin, siya kanwa jomo ko feel hotel ko los maler kabisa beler bino ma appearance mare ber ten kama beche rach becho ok rach kidi oka kidi town ka asetimo market research becho ak joma usi town siya ka is the same ta restaurant matindo but the mentality ma jolo kacha to rach idi kacha ibo manage kacha beche rach mano chale mami ok wabedo ko kid mangeny mentality ma jogi tiwigi ni kama ber kama ler molos maber beche rach ohala gi mwandu gi maber wachi wan omi maendeleo
kin gi ohala nitie joma ng'eny ma benefit from ohala. Ka koro ka nitie joma ondik tich, nitie joma supply, nitie joma kosiaka modak dwach hotel ni kae. Apart from jotich, joma supply gweno, joma supply rech, joma supply jogo te. Koro ber ka itimo ohala no bende i back to the society. I create bende employment matin community no. Kiki be yo be achiel matin kama. Koro asim kutana koro wan Nairobi kucha pod wan employment. Jogi da ko yudo kata tich. But you know wan kani koro create jobs almost 40 people mandiko tich ka. Koro wan gi 2 departments of marketing. Wan gi joma the physical marketing ma wuotho dwaro ji. Magi ga gimtokni magi gidwaro gitimo go marketing. They knock door to door. Mano nitie department. To nitie jo digital marketing. Magi nigi woro giketo wani Facebook, wani Instagram, wani WhatsApp, nitie ng'ama bende in charge mar department. Koro wan anytime kidonjo e social media you go Distinction Gardens. Tibo yudo kanyo wang'eny kabisa. Everything that we offer is there. Inyalo book online. I mean, you can ask questions there on those social media accounts. And we must say that we have succeeded because in terms of conference, why you do G conference? Yeah, you are still trying to get people's social gatherings. But in terms of conference, it was because of courtesy of the marketing team. It's a very strong marketing team. They are all over. So if you ask for anybody in conference, any corner, do the conference here, you'll be told first thing Distinction Gardens. It means they are doing their good job and they are making sure guys are aware of what's happening here. So apart from the social media, imagine Distinction Gardens, www.distinctiongarden.co.ke. 0725 111 888. 0725 111 888. Mano namba donje reception direct nya yudo wakanyo. Samoro nya Dr. Bede kisi mara 22 853 159 be poda nya mi assistance midwaro no. BBB yudi gi service midwaro no kitaka any party, any birthday party, any conference, any arus magote watimo. Accommodation wan go maber, rooms were some of the best. Magidonja you cannot believe in here. Restaurant service wan go maber, chiemo wan go maber. And basically we offer all kind of dishes. One chef mangyo continental, to one chef mangyo local. For anything me request to abro me. E kaunti ma Homa Bay Nyakuramogo jwang' waromo kod Diana Mitingo. Diana Mitingo ohala ma otimo en mar uso gige dusruok mopogore opogore. Inyalo luonge kata ne beauty products. Gin gik ma nyidendi tiyo godo, joma chuo ba kiadu tiyo ga kodgi, unyalo konwa mana sama chenro dhi nyime ni bende utiyo kodgi e yo machal nade. Diana Mitingo timo ohala ni e boma ma Homa Bay. Nochake e yo machal nade. Siso mage. Kaachiel koda ka gigo mane dhire mondo mi ochako ohala ni to gin mage. Machiegni wawinjane sigane. Niluonga ni Diana Mitingo. Wan e Homa Bay, along Posta Road in Mam Building. Kanyo kuma business na nitiere. Atimo ohala mar beauty products. To duka niluongo ni Beavers Beauty Hub. To gin products mag urembo mag mon, kata wantiere nyaka gi products moko mag chuo. Ohala ni asetimo sani en higa na mar 4. To ohala ni nachako kaluwore gi hera mahero godo gige beauty. Kendo naneno gap mag gige beauty. Kana wuotho ndalo mana manyo gige beauty seche moko wuotho to ka yud gik moko. Koro naneno ni ber mondo akelgi. Koro sama ng'ato dwaro to oyudo nafas mar yudo gigo ka dan dhi Kisii kata Kisumu kata Nairobi. Koro samora mora mwadhi wero, products go nitiere logo mantiere kuom gima nyiso ni gikado through Kenya. Koro mano logo manyaka ing'e iluongo ni KEBS. Mostly oketgi e products go. Koro samora mora mikawo product nyaka ing'e ni oyie ni mondo iuse ei Kenya ka. Nyaka ikwong itim business registration. Business registration kanyo gitime name search mondo gi make sure ni nying oko duplicate gi nying ng'ato kendo ei Kenya ka. Koro kiseyudo mano, idwaro capital. Capital mar chako beauty products ong'eny. Inyalo donje iye ka kiparo ni anyalo chako gini gi $50,000. Business ni nachako gi $400,000. To kani donje duka ni, idonjo tineno ka counter pod ni nono.
Koro en preparation manya ng'ato nyalo bedo godo is good capital manya kibed godo mondo michak business kendo ber king'eyo weche mag beauty kaka chalo nikech samoro ng'ato nyalo biro kaka iwuoyo kode ema miyo onyalo kawo product gi advice. Challenges ma wan godo seche moko wan e yo mabe ka to ineno ka samoro ichako business kaka chako na fwenyo gaps to jo Africa wahero kopore. Ineno ka ji chako duplicate ohalani to ineno ka ng'ato dhi lower price mondo miyo biti oingi e bechi. Mano challenge achiel. Kendo seche moko inyalo keto stock to gik moko biro to expire. Mani ng'eni inwang'o lal. To gik mo expire nyaka igole wete nikech jo kebs wuotho higa ka higa ka gimanyo ka be wauso gik mabeyo ne ji oko kacha. Koro mago challenges maseneno. Bookkeeping nyalo konyi ng'eyo ko ohala ni en ohala mowinjo dhigo mbele mi profit kata en ohala mowinjo we. Koro bookkeeping konyi ng'eyo ohala miyudo everyday kendo kaka inyalo timo restocking gi pesa ni miyudo no mondo mi ohala odhi mbele. Ohala ni osekonya. An atiyo Homa Bay County. Ama Homa Bay County work to salary ung'e kaka timore. Koro ohala ni asebedo godo man ok ochuno ni nyaka rit salary mondo mi eka survive. Koro ohala ni osekonya. Anyalo advice ng'ato ni chako ohala ber. Kendo sami chako ohala ber king'iyo market manitiere around. Kiki chako ohala nikech in gi pesa moro idwa chako go ohala. Inyalo dhi mbele kacha chami moki. Ohala ber nikech ohala nyalo konyi, nyalo yudo riziki ni michamo kila siku ma ok depend kuom ng'ato. Okay, kwanza an gi page Facebook iluongo ni Beavers Beauty Hub. Namba mwatiyo ka en 0704 297 363. Mano namba mar dukani. Makigoyo anytime from 8 a.m. to 6 p.m. iyudowa. Dukani is located along Costa Road in Homa Bay, in Mam Building, opposite Baby Center. Wakawuoyo machuok nyakwara moge jwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ka waduogo wadamenyo ni ja ohalawa mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ikrina nyiero ma okru. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi. Dogi maro mena no. Mokwongo be chunya ok dwari, sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga
Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kwa ini biane ot piyo. Kare jito inki kide wabiro mana kanyo sani. Mer kara nango. Halini ngeni anyaka dhi dalawa mana gisani. To Mary nipoki wacho nani en angono marach Mer. Machiegni kendo nyakoromoge jwang' e chenrowa mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete karka e chenroni. E kaunti ma Nairobi, waromo gi Ken Owuor. Ken Owuor inyanene kaka nobedo chukdar. Kata kamano, kit sombe nochako kata Starehe Boys Center, kaeto bang'e oriwre gi The University of Nairobi. Gino manotiegore kendo rio tese mopogore opogore. Tinende nobedo kanyo kuonge tich kuom thuolo malach. Kendo mano nomiyo dak ngima moro ma ok ni kare kata mok maber ahinya kalure kod yuto man piny mar chukdar. Mae nodhire mondo mi oyud thuolo mar yawo kambi mare. Kawuono en gi kambi machwalo chenro mag chukdar e kone mopogore opogore kaunti ma Nairobi. Mor mare en mane kaka director, to sigande en mane. Ken Owuor e ja ohalawa mar juma. Aniluonga ni Ken Owuor Ndenge, Migori, county kamoro ni Uriri, but thurwa to en Kanu. An a security industry, wa miyo ji askeche marito gi mier kunde ma gidake, clubs, kanisni gi sikunde, gi kamoro amora ma arita kwe nyalo dwarore ma idware kambi. Chako kambi osebedo safar mabet bor matin nekech nochakore kaka an awuon ka an ogulmama gi dholuo maiye kata watchman katiyo kambi mar Lavington, atiyo Cobra. Mane kama na chako winjo kagima maybe ne otenore ki weche magarita. Koro kanochopo kama koro dwaro na medo idho, nachako manyo nafas mar bedo kaka supervisor, bedo project manager. Magikone koro natiyo gi kambi moro ma bende bypass, manomiya tich kaka operations manager. Koro kaka operations manager naran kambi ni kuom thuolo maromo higa achiel, ka awinjo kan gi luong moro kosiepna mane wasomogo higni mokalo, ng'iza ni Ken, kik bed ni tok higni 3 pod obedo ni ondiki. Dwa ni bed gi lek moro ni chieng' moro achiel ibede gi kambi ni moro. Challenges to ng'eny. Sana sana kidonje ohala ma be nitie ruedhi mosebedo higni mang'eny. Achiel kuom challenges mane yudo kwa chako en ni kambi ok ong'ere. Koro ichako gi telling people gimomiyo une manyaka miu tich as opposed to jok manitie field. Ariyo kuom challenge en ni iyudo ka cost of operations. Ngeni ichako iyudo ka seche moko pod ne waonge ka capacity sana sana kuma wachake thuolo mana wachake. Iyudo ka capacity ma ng'ato dwa miyi kata skeche 30, ing'iyo gik ma in go cannot meet that. But mago kane wadhi maybe the first 3-4 months, wado ka koro we could now take even whichever capacity. Mondo yawo kambi ibiro yudo kata ka sama jo NISD timoni vetting, gima gibiro penji ni, do you have any security background? Are you trained security personnel in iwuon or jok maun gogo? Are you trained mondo they can entrust you with the ability to provide security services? Mano is one main thing that somebody must do. 3SB security mana kaka bana wa jok manyalo nene. I don't know whether I can create space. We provide an assortment of services. One of the main services that we provide
professional trained security guards. Mago jok ma kwaseyudo an opportunity to serve, then we go to the recruitment process. Wamanyo those that meet the criteria with the eloquence kata form 4 certificate trading. Correct what subject they get to their physical and mental and psychological training. Number simu mar office en 0705 969 576 kata 0781 346 861. Parting shot gimanya lo wacho maduong' ni 3SB security en kambi manyaki watch the space nikeche why aim to match if not to exceed the market. Jok manity must be shaken because we are coming with our services being distinct. Gi professionalism, gi honesty. We believe that we shall match if not exceed the market requirements. En mor mara nyakora moge juang ni bedo kodwa ni wachak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makor wachopo e giko mare. Turi kodwa kendo juma manyien kama bro menyo ni ohala machielo. Wami riekni mopogore opogore kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch.